ka olero no wacho ni ka ola ok rach ka kitiyo kode mok ni kare. Dibed ni sirkal ka ola kata pinje maoko kata usuru ma ijuogo ni titiyo kode yo marach macha tiyo kode marach ni en mane e yor mibadhi koso magement. Ing'eni Cleophas king'iyo gimomiyo wadhi wakwayo pesa oko en mane ma wantie godo kotimang'o okoromo. Sani eni to bosebedo kwa wadhi wakwayo pesa oko nikech ok wanyal chulang'o ok wanyal chulo gope kaka timang'owa ka sagi ochopo. Koro wadhi wakwayo pesa oko ni mondo watim gang'owa wamed wachul godo gope nikech pesa ma king'iyo kaka pesa mwachoko sani eni nitie madhi mal ma ichulo godo mshahara gi gik ma iluongo ni recurrent budget. Monengo beni ka diyo konengo beni pesa mwachoko nwatiyo gi moyengo atamalo 38 mondo timang'owa mondo chul godo mshahara jotich sirkal gi pesa ma sirkal tiyo godo. But sani oingo manuendo. Koro matiende ni pesa matis to gowi be wantiere godo masani eni siling achiel ma Kenya acho ni kuom siling 10 ma Kenya 68 dhi chulang'o dhi chulo gowi modong chulo mshahara onge gimwa dong godo mwanyalo timo gang'o gimoro ko chuno nwa timang'o nikech nitiere ok nyal romo ko chuno nwa dwa timang'o wadhi wa kao ola to kane wanyalo bedo ni wanyalo choko pesa ni to watuonore kaka jo Kenya ni watimang'owa waduok expenditure wa piny. Ng'ato no wacho gimoro ni on man chieng' wuok tich ne en chieng' mane ji pidho yien. Ko pidho yien ni eni ni yudo ka CS achiel odhi Nyanza opidho yien achiel ochako odhi Nyanza county achiel opidho yien ochako odhi county machielo kasto odhi Nandi kasto chako odhi Mombasa. King'iyo pesa ma CS ni otiyo godo gi yien achiel mopidho ni pidho yien to ber nikech wang'iyo ni bang'e wabiro wacho ni wadwaro carbon credits ma monengo be ni chulowa magoendo to koro watime cost mane magi gik monengo be watimang'o wang'iyo. CS ni kano dhi gi ni dono dhi gi helicopter no se o driver gi mtoka mbele. Ko magi gik ma wawacho ni onengo be ni wadwa timang'o wadhi wakwayo pesa oko ni mondo be ni wabiro wa chopo godo kuma timang'o kuma wareme manoko